Kenya ke uoke county ma Machakos. Siku chache baada ya Rais William Ruto kuzuru maeneo ya Nyanza na kupeleka maendeleo, leo tuko hapa katika eneo la Machakos ambapo tupata fursa kuongea na wananchi kuhusu ni yapi walikuwa wanataka na ni yapi yanafaa kuongezewa. Wacha tusikie wana yapi. An iluongano Joseph Owuor, adak edala mar Siaya, area mar Alego Usonga. To amor gi bio mar rais kagi kelonwa SGR. Mwalo pinywa kucha nyocha usafiri okber ahinya, kendo kanyocha ne onge lami ne wachandre sana kwa lor piny Nyadorera ka wapambana gi chuodho mang'eny sana, kendo ka koth ochwe ji nyocha yudo shida. Usafiri ka ji owuok kuonde ma ji owuokie kata Kapang kucha iyudo ka usafiri tek. Kini ka SGR nyalo chopo nyaka mwalo pinywa koni, nyalo ber joma luwo rech nyalo kowo rech, misike, gik mamoko. Maendeleo wadwa ni mondo mi obi, nikech ka SGR nyalo biro to maendeleo bende wang'e ni biro kama wantie. Koro miyo wamor, an awuon amor kod ka SGR nyalo biro. SGR wang'e ni biro ka biro chako ting'o ji, to biro ting'o ji e nengo moro mapiny maber, mamiyo ji nyalo yudo konyruok. Omiyo amor biro mar rais ka onyalo biro, kendo wuoth ok ni SGR kende ma mondo mi nokelo, mak mana ni maendeleo kuonde manyicha nodok chien te, wadwa ni mondo omed chung' kata omed chiew mondo ji oyud maendeleo. Kaka chien mwalo wa pinywa kucha wan gi shida mang'eny, wan chien sana. Koro ka wanyalo nwang'o kaka wanyalo chung' mondo mi wayud maendeleo, nyalo ber. Gik ma onindo te ber mondo mi ochung'. An nyinga iluonga ni Crispin Otieno. An gima aneno ma rais okelonwa Siaya ka, okelo gik mabeyo. To koro gik mokelogi nyalo konyowa wan mana jokoni. Koro kwa kete weche mang'eny, tibo neno ka gigi golo itero kama chielo. Ineno sani kaka ng'ani ni teloni, to wakawo opportunity ni ma obiro koni, owe gik mabeyo, otumo gik moripo otum koni. Ka time ne bobet norumo, boben wan wasenwang'o ber mokelono, to gigi dhi konyowa, nikech ibo nwang'o ka, for example, SGR mokoro keloni, ibo neno ka konyo jokorwa mang'eny. Gik moko ibo neno ka biro tero gimo goods ka ok kama ka dhi kama, ibo nwang'o ka yot. Tibo nwang'o kata ka ngima ji mek Kisumo au Siaya ka ngima gi dhi lokre. Tan gima wacho ni gik mokel gi beyo ndi, lakini joma koro dhi rito gi au joma gigi ka biro mono koro joma piny ng'ato koro kaka wan gi wabendo alokie wanwang'ie lokruok gi gik mokel gi. Kiko beda ni gigi biro to girumo aruma malo kucha, to wan joma piny wan kwane gigi. Koro an gima wacho ni gigi ka kosebiro ni okony joma piny. For example, gik moko kaka wuok kata Mombasa, gik moko wuok Nairobi kakalo kabiro Siaya kakalo kadhi kata Uganda, ibo nwang'o ka ikore ka wanwang'o konyruok. Wan kako jande wanwang'o tije, wan kako jande wanyalo nwang'o kaka wagolo gik moko kata wuok Uganda twakelo Siaya ka twauso ni ji. An kako jana I feel na abena nyalo kawo kata container ma wuok kata Mombasa takelo ka atumo 1 2 3 hamana ka dongruok betie. Lakini ko beta ni koro joma ni malo go ema tumo gigi, wan ko ka joma piny wadwaro ni gigi okonyowa. Ago erokamano maduong'. Na mwizo ni hisia tofauti kutoka kwa wananchi kutoka eneo la Machakos, ambapo wengi wao wasema hata rais anafaa kupewa mahali ajengewe katika eneo la Nyanza ili maendeleo ikuje kwa wingi. Kutoka kaunti ya Machakos, mimi ni Enoch Musui.